Machiegni uru nyikwa Ramogi chenro mar Abila, kama kinde duto wabet piny ka wago kom ka mondo wapuonjre luo kitegi timbegi kwang'iyogo kaka kwerewa nodak chon kod ogandawa masani. Ageno ni uriyo maber nyakwa Ramogi kamoro amora ma untie. To kawuono thuon wacho mineno wagogo kom piny kama wadwa wuoye, wadwa ng'iyo yore matero or kamaro. Yore matero or kamaro kata yore matero or thur gi dhako. Wayudo ni kwerewa machon noketo yore mathoth ma ne ng'ama or luwo kodhi thur gi dhako, kendo mae ne miyo nying ma maro kod or nomi luor ahinya. To nikech weyo kitwa gi timbewa, tiwayudo ka nying ma or gi maro be tekone kata mbi mare rumi piny Ramogi Ajwang'. Mae wach mwagogo kom piny ka wadwa none matut to gin yore mage mowinjore ter or kamaro. Ma or ok tho wuotho awuotha kamaro kaka nyithindwa masani ma kamaro nodak koling're aling'a sate ka gima in wuod dalano. Warwako obodho to kapok wachako twak nyikwa Ramogi, tung' ka nitie kod nyakwar Tao Kogot wuod Mor Malanga. Nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi Ajwang' amosou kamoro amora ma untiere ni oimre uru. An nyakwar Tao Kogot. An wuod Akinyi nyarudhiambo koloko kola. Mano nyaruoth, nyalego, nyadhi, nyaka kumo nyarawa. Mano nyakoeyo. An okego chieng' ochunge go chieng' onjula. Ogo chola kakeya kochung'. Ochola bunge ng'eng' mawang' pile pile. An ng'ama pielo matamre mosi go yiem to ng'ei maber ni macha to en ng'ama osiepna. Erokamano nyikwa Ramogi. Erokamano nyakwa Tao Kogot. Ageno nyikwa Ramogi Ajwang' owinjo pakruok to joma ni dala. Ang'e ni sani ko piny ochiek, kik ubari ogand ng'ati bathi. Nidwa guom kanyo ni ling ng'ama kalo kodu mar oyiem ting'e malong'o ni macha nyakwa Tao madhi limo Bishop. Bishop mosa ne nyikwa Ramogi. Erokamano uru nyikwa Ramogi, amosu kendo nokwe uru opaku Ruoth Nyasaye. An Bishop James Otieno makogola, an jalego, nyadhi monyuol e piny mar Alego, ajaka Ruoth makakum Kombewa. An okeo joka nyamuot modak Ugolwe Kanyero. Ang'eyo ni Nyasaye biro telonwa kendo kwachako machiegni uru kendo waketre kuom Nyasaye. Wayie ni ber Nyasaye man koda teko ewi gik moko duto waketre kuom Nyasachwa. I thuoloni oganda ni obet dwano winj weche ni Nyasachwa man kaachiel koda konyruok e lwetgi. To moloyo wan kwachako miwa tekoni kendo chutho kwachako chakruoge ni Nyasachwa otiekrenwa maber. Weche duto mabro wacho bed kod chia kendo gibed kod teko kuom oganda mabro winjogi kitimo maber. Nyasaye wabro pako nyingi to nyingi dodong' kuom yie e nyinge Sokiso Rudha kendo machiegni uru ahinya. Erokamano. Erokamano Bishop kuom keto wa ilamo. Nyikwa Ramogi mathoth mohero ahinya to Bishop ne ndako paka. Oganda ma Kristo ka onge pakruok. Wan wapako mna Yesu kinje ng'eni pakruok nyocha ne waweyo kanyopo kwafwenyo ne wan tiend msalaba. Koro kinyal dhi e kanisa tichako mna pakri ni in koro ichako pakri kipiny. Ok ing'e ni inyalo paka paka kata na an Bishop wuod gi King Solomon, jal ma bende ne jadoho marahuma. Ok ong'iyo e dhogo ahinya nikech ing'e ni jomoko winje ka gima seche moko pakruok no gin gik moko mag jomaranda ineno. Koro ng'enyne pok wabedo kod thuolo mar pakruok ahinya. Erokamano kuom nyiso nyikwa Ramogi ni un Yesu kende mipako. Adier kabisa. Onge ng'ama chielo minyalo pak. Ang' ni pak nade. Erokamano nyikwa Ramogi, achiel kachiel wadwa chako twak. Wadwa ng'iyo yore mane jodongo keto ni tero or kamaro. Miyo ka intie sebet ma neno Abila, kawuono idwa ng'eyo ni to gin yore mag kamaro kitata muomri ma kinyi donjo ka bang' juma achiel. Kata ka in idak dala ma Nairobi nyakwa Tao gi Bishop wacho idak Kaloleni ma kiwokini wang' dhodi tineno dhod mbala. Ramogi wacho ang'o dhi odno machiegni. Nyakwa Tao Kogot, yo ma okwongo ma ji temoga matero or kamaro en nyombo. To nyikwa Ramogi Ajwang' masani be ang'e ni masani ng'enygi kowinjo ka wacho wach nyombono to semna wacho ni jogi kendo chako wach ni ka onego sitima lal. Lere nyikwa Ramogi Ajwang' ni nyombo ni tiende en ang'o? Kech masani gik nyombo. Wuod nyaka Abila, nyikwa Ramogi Ajwang' gima tero ng'ato, gima nyombo en nyombo
En gima waluongo ni arus. Godho joma moko gima nobiro moluong na arus. Arus no jomoko time e kanisa. To mitimo e kanisa no to kod kaka Ramogi Ajwang' ne time onge pogruok. Kanisa no be dwaro mana ni kuong itim mar Ramogi cha eka koro ranyisi mar kend koro beti. Koro akiyie keto tere e lweti kanisa. Nikech isetiekri kod weche Ramogi. Matiende ni tiekri gi jonyuol nyako, jonyuol oyie. Ne koro ng'ani koro owinjore oriw koro arus. Nikech osenyombo. Matiende na arus en gana nyombo cha. Nikech nyombo seche midhiye. Tidhi kod anyuolani. Udhi romo gi anyuola margi nyako. Koro mano en romo manyiso na iloso wach arus, chieng' na arus timre. Ma jogweng' ma iyudo nyako e igi. Jobiro bobet kanyakla to sama ka gibiro cha giwacho ga ni ng'en wadhi ka ng'ane, nyar ng'ane ma nyarwa inyuome. Koro kawuono wadhi bet piny. Matiende ni wadhi arus mar nyarwa, idhi riw arus kanyo. Mano e tie nyombo. To koro bang' nyombo wuod nyaka Abila. Eka koro iwacho ni ng'ama or. Koro ng'ato en or. Koro chieng' midok kendo tere gimoro. Mano en achiel kuom gik matero ng'ama or tur gi dhako. Nisebedo or. To kendo idwaro ni chak imedi gi chiaye moko. Idok nyombo. Mano itemo ga nyiso nyikwa Ramogi Ajwang'. Nikech nyikwa Ramogi thoth ji sani kita jonyombo gi nineno gi ga ikorio. To nitie sani jonyombo mineni korio en dhok moko ariyo gi diel. Giweyo ni wach norumo. Chal ka gimikelo ga kendo inyalo medo. Gino mokwongo cha mano ne en mana mar dhi keto gimiluongo ni stamp. Dhi keto ranyisi. Ne koro in or kar ka. Koro eka or biro ga duogo. Mondo chak okel dhok moko. Nyombo ok rum ga. Nyombo en gima onego timre ga pile. To koro bedo ni ng'ato koro ng'iyo ni an ne nasega tere gik moko. Koro en gi samuoyo. Ema miyo koro gik moko ok bi ga biro. To nyombo onego bed ni en ga gima dhi ga dhiya mbele. Ma en ok orum. Nikech ing'e nyikwa Ramogi Ajwang' ne nyalo nyuomo kata dhok 20. To ninyuomo gi mos mos. Ok ne ting' gi dichiel kitero. Ninyalo kuongo gi dhok moko 4. Ibiro duogo gi 4. Ichak iduogie gi 3. To kakitero gi gani. Gibiro chopo kata 10 gi wiye kata gibiro donjo 20. Mano koro iwacho ni ng'ane onyuomo chiege nyombo mar nyadhi mochopo mana dhok 20. Koro imiyo dhako bedo gi mijing'o kowuotho to obendo onyetho. Onyetho ni mon manie dala mnokende. Na an ung'e no nyuoma mana dhiang' 20. An anyagi. Dala mantie ni dhoga 20 modonje. Modonje. Koro kodok thurgi bende mana kamano. Onyisre e dala gi. Oluore be kabisa ni ng'e ni mgokwa mang'ane onyuom dhiang' kani ma ok inyal pimo gi nying'ane ka. Mtokni muneno ringi dala gi dhoga mopuonjo. Kata nyithindo mosomo dala ni te kata yawuoyi mokendo gi. Dho ng'ane manonyuome ema ng'ane giri jokendo go e dala ka. Mon onyuom ka dhok mon 8 mokendi dalano. To dhok manonyuom nyaka achiel ema onyuomo mon 8 go. Nikech nyano nonyuom dhok mang'eny. Koro mano gin gik matero ga or e dala kuma nokende. Moko machielo nitie. Waluom gi alwom achiel kachiel. Mondo wapuonj go nyikwa Ramogi. To kapok abiro ir Bishop, nitie dholuo ariyo ma nyikwa Ramogi winjo e wach makeny ka. Ni ng'ani onyombo, ng'ani okendo. Koro weche ariyo gi ere pogruok. Wuod nyaka Abila gimiluongo ni nyombo kod gimiluongo ni kend. Owere mana e seche minuang'o ka nitie jowa moko modak e tok nam komachielo to wabe wani tok nam komachielo. Koro gin giwacho ni nyombo. Ne ng'ani onyombo. Matiende ni ng'ato kawo nyako. To wan to wang'e ni nyombo. Kowachi ni nyombo. Ing'ama ogolo dhok botero tur gi dhako. Mane miwacho ng'ane dhi nyombo. To kawo nyako tibet go
ni udak ga kode, ok wach ni nyombo. Nikech mano en chode kaluwore kod kaka dhowa ma Central Nyanza wacho. Ne mano to mana chode ma nyako moro por kodi, odak kodi kar kanyo, to pok ni dhi dalagi, pok inyuome. Mano iwacho pok inyuome, matiende pok inyombo. To jowa ma wuok South, waluongo ni milambo mar Nyanza. Gin ka giwinjo ni nyako dak go dichuo moro, to giwacho ni ng'ani onyombo. Mano ok en nyombo. Mano en mana chode nikech nyako no pok idhi dalagi. Koro ok nyalo wacho ni nyombo. Erokamano kuom lero kanyo. Kwara Mokajwang' ageno ng'eyo wach mar nyombo kod kend. Ang'e ni wach mar keny be gibiro dwaro ng'eyo. Gibiro tudon gi bang'e. Bishop, awinjo ka nyakwata okelo ni kit Ramogi Ajwang' ji ne nyombo. Koro ka imiyi nyako. Ma joma sani gima koro ji kendre to wacho ni ng'ama okendo, ng'ama odak gi nyako pok onyuomo, owacho ni mago joma chodre. To chon kit Ramogi Ajwang' ji ne nyombo. To bang'e ka koro lony gi weche mag Kristo biro, to wach mar nyombo ni olal. Di nyiswa maling' mantie e Kristo ka ok gisiro wach mar nyombo. Nikech nitie nyaka jo Kristo man ka mawinjo wach osedagi mon higni 10 pok onyuol. Erokamano Kinja, penjo mipenja no ber kabisa nikech ang'eyo nomako ot ka ot ma ja Kristo betie winjowa nyaka kod joma moko bende ma ok obedo machiegni kod Kristo. En adier ni ka ikawo nyar ng'ato kendo ibedogo kapok itimo tim ma okewa wachoga mar dhi thur gi nyako ba iwinjri kod jonyuolne ni nyaru ni koro adwa kawe to an ng'ane koro wawinjre uru to wanyalo timo nang'o. Kapok itimo mano to aparo ni abinda yie ni kanyo onge kendo maber kata onge tiende kara kawo nyar ng'ano nikech kanisa ok aneno kosiro wach mar ni kikawo nyako to onego ichwe mok inyuome ni dak kod nyar ng'ato nono. Kanisa bende support mano kendo chung'e mano motegno. Mano emomiyo inyalo winjo ka wawacho ni nitiere joma moko madwa no kawre kod arus matiende ni gidhi mondo gitim nyasi maber kabisa, to nyasi no ka gisetimo to eka koro ibiro dwar sami time to ibiro dwar ng'ama bishop kaka an ema koro keto gi to ndiko nigi oboke mag kend manyiso ni koro gikendre nyaka kod lwet sirikal. To wan kaka kanisa Okinja ok wanyal yie mondo ng'ato tim arus ma tindi timo e kanisa kapod ok ong'ere kod jonyuol. Ng'ero kod janyuol en ni isedhi misemoro janyuol ma en baba kod mama, owete bende kanyo nyaka nyimine, nyaka jomodak machiegni kod anyuolagi bende koro moro ni nyarwa nyotedo Alego, nyarwa nyotedo Milambo, nyarwa nyotedo Ugenya. Koro waneno ka jo Ugenya koro dwa biro, to jo Ugenya gi osebiro kama osemorowa. Moro jonyuol en ni igolo gima chik ne wacho ni igolo chiayo, kendo seche mamoko wan kaka Central pinywa kocha to nyaka igol diel kod dhiang'. Dhiang' no nyiso ni koro in ng'ama koro oseikre kendo in gadier idwa kawo nyargi. Koro kanisa nyaka support mana mano. To ka ng'ato dwaro ni mondo mi okele mesa kaka bishop ma jatich Nyasaye ma jadolo, to gidwaro ni mondo gikaw nyar ng'ato, to ana bende nyaka kuonga penj mana gik ma iwinjo kokewa wacho kanto bende isedhi kor gi nyako ni baba gi guon gi ong'eyi, to ok onego ging'eyi ang'eya ni ging'eyi ni an James Otieno. Onego ging'eyi kod chik manowuok kata chon mar Ramogi Ajwang' mar tero chiayo mawuotho kendo winjruok kod jonyuol koro nyako ni wadwa kawe. Miyo kanisa support kabisa wach mar kend kata wach mar dak e kind dhako kod dichuo mondo mi ikuong idhi iter gimoro kucha. Mano koro aka koro bang'e kubiro kaka kanisa to koro wayienara, koro kusetieko to koro dhi uru mbele mondo uchan arus, wabiro riwo kanachiel kaka dhako gi dichuo. Nyaka wilo kasiro kama bishop wacho, nitiere cases moko ma an awuon aseneno ma kanisa ok adwa luongo nying kanisa no, to ok en kata kanisa achiel, ging'eny tinde ma giwacho ne wuoyi kod nyako osebiri mbele bishop
Koro iwacho neno wach mar baba ni gi mama ni kaka gidag wach arus ni mago werigo. Ini koro koni kor Nyasaye ma wach kanisa. Koro gin giriwo jok ma kata mana jonyuol ok oyie kod wachgi. Nikech janyuol kinwang' ka gitamre wach mar arus mani kindi kod nyako mo. Jogo ng'eyo matut ahinya e gima gidagno. Koro ji ma kamago aseneno ka kanisa oriwogi. Tae bang'e to bende ok gidag kata higa krum to kendo gisewere kendo wuoyi dwa nodog ir janyuol. Ne en kendo koro dwaro nyako moro. Ineno ka kar kanyo oseneno gima nyiso ni kara ji ok ong'e gima kende en. Keche kendruok dware kata gweth mag jonyuol ka onge wach kend. To mano kend ma kata kanisa kaparo ni ber. Kaparo ni kanyo to Bishop jasomo kaka mokanyo. Okinja kanyo ero kapok kata kipenja mano. Adwan mondo ajiw okewa kama wachono. Gweth mar janyuol monyuolo nyako ma en mama kod baba nyaka bed magi ng'udhi ni olaw ing'ama dwa kawo nyargi magi bed kodi mamor to ng'eny dak mang'eny okinjo osekethore memo mibiro nwang'o ka seche moko kudonjo idong neno ka arus moko seriw to bang'e ka gi ai honeymoon magidhiga mor magidhiga bang' timo arusno to koro kendo dagni osekethore ma kata nying bishop ma ilamo manoriwo gi chande be koro kethore kara bishop nolemo nang'o. Ka inwang'o bishop maber mawacho adier kaka an kaka jawacho adier ei kanisa to nyaka iwinj ka muma machielo kasesomo ndiko bwaseyalo bwasewacho ni wakawo ng'ane Jena chieng' to kod Pito chieng' mondo waketgi ei lwet Nyasaye mondo gibed kaka dhako gi dichuo ma Paulo wuoye jo Korintho cha. Abro penjo nyaka penj joma obedo kanyo nikech obedo oganda makwara ni bende nitiere ng'ama pingo kend mani kind Jena chieng' kod Pito tieno. Ka jonyuol ok ong'udho law kendo jonyuol ok mor tibro nwang'o ka jonyuol chung' to gipingo kendno matiende ni kendno ok ogweth kata dichiel. To nitiere bishope moko mabai gikalo ga mano koro kanyo ok giwuoye to nyaka ikuongi penj ka nitiere ng'ato moro mapingo janyuol nyaka yie kaeto gimomiyo bende wapenjo mano seche moko nitiere mon moko ineno ka aruse mamoko ng'eny gi osekethore kaka wan wadwa riwo nying Jena chieng' kod Pito tieno to kara nitie dhako moro machielo ma bende nitie ma bende pingo gini koro kar pingo no nyaka iwach ma in kaka bishop matelo na arusno nyaka ibed ka ionge paro moro yoyote ni kend mane kind ji ariyogi en kend ma Nyasaye ogwedho mane kend minwang'o koriw ka bishop oriwo kata pastor oriwo to en kend mana minyuole nyithindo mang'eny to kendo inwang'o ka kendno bende odno pastor nyalo duoge bang' higni kata ariyo to nwang'o ka odno chung' matiende ni jonyuol nyobedo mamor kod gini bedo mamor kod gino kinja en mana wiro lwet janyuol kod mo to gineno ka chiayo bende nie dhorangach. Bishop kanyo lero maler kabisa to jonyuol nyalo tamre to andika moro isomo kanyo ni ng'ato en owe janyuolne ba gini riwre aparo ni ini kaka jomasomo andiko ni ng'eyo kendo gini dok gimoro achiel. Ka andika mawacho ni wuoyi nowe janyuolne kata ng'ama nyako bang'e gini riwre gilokre ringruok achiel koro ere kaka weche gi pinga ndiko. Paulo wuoye mano ema niwinjo ka wuoye mano ka idhi e jo Korintho mokwongo 7 Paulo wuoyo e wiye malo kanyo ndikni wach mar kend kano penje e weche mag kend ma mano kwadhi donje. To ka muma osewacho ni dhako en owe jonyuolne kendo wuoyi bende nowe jonyuolne to gini riwre mondo gibed fuoni adi achiel mano kaka muma wacho. Ing'e gimomiyo adwaro ni nyaka jonyuol gwedh gini jonyuol koko gwedho kend mani kind nyako kod dichuo to kendno en kanono. Ing'e gimomiyo awacho mano awacho ga mano kasiro Ramoga Jwang' nikech Ramoga Jwang' ema nonyuolo nyaka bishop mawuoyo ni Ramoga Jwang' ema nonyuolo nyaka nyako kod wuoyi madwa kendore ka to chik Ramoga Jwang' ne wacho ni nyaka ikwong iter chiayo manyisi ni in koro idwa kawo nyako ei dalano mano yaka koro en kend mogwedh kabisa. To nitie nyakwara mogi moro kapok ginene gima yiego kode awinjo kinyiso nyakwara mogi an bishop mawacho adier. Yes.
adiera ni ne ng'e ni wache ka to wayiega kodi to jopiny wacho ni jawach adier ni ng'ani japiny. To nitie kamo makende aneno kitemoga nyiso nyikwa Ramogi ni chik Ramogi dwaro ni ka ng'ato omako keny to ter gimoro kor gi nyako. Yes. To nitie jomoko ma wacho ka joganda mag Kristo maneni kaka gipenji matamogi to giwacho ni remb Yesu notieko magi. E chike Ramogi remb Yesu notieko. Kati wacho ang'o kapok nikwata. Erokamano, kinja penjo no berna kabisa. Ing'e gimomiyo joma moko jotich Nyasaye moko neno ni ok awinjore abedo kae nikech awacho adier. To ne nyaka jatich Nyasaye mineno ma wacho ni koro ka remb Yesu noseluoko gik moko to waseyudo ndalo mang'eny ni nitiere kuonde mamoko ma ka chik Ramogi Ajwang' ok odonje to koro dalano kethore. Kendo kata kitimo nonro maber kata in mana kuom Kristo te dalano kokuluwo chik mar Ramogi Ajwang' kaka nene chik obet to dalano kin jaluo adier asili nikech program wawuoyo en mar jaluo to jaluo winjo wach nikech wawache kod dholuo. Kin jaluo adier to chik cha nyaka iluw nikech kokiluwo chikno to in wuon kari nyaka kethore. Koro remb Yesu kanobiro moseluoko gik moko to emibiro nwang'o ka bishop moro kata pastor moro ang'en koro ginena kendo giwinja. Okawo nyako to en bishop moro rwako nyako deyo to kia kor gi nyako to nyako no osenyuolo kata nyithindo madhi karibu 5. Pok odhi kor gi nyako no, pok otimo gimoro amora manyisore ni bishop machal kama pok obiro mowuoyo kod janyuol. Mano bishop matimo marach e kanisa tuchung'i altar mar Nyasaye to sameni altar mar Nyasaye to yalo ni ji injili. Ka koro od nyako moro kata od miyo moro mitelon kanyo kethore e wach mar kend, in tidwa dhi advice kata kobiro kuom wacho ni Bishop James an jaoda pok onyuoma nyaka nene. Atim nang'o? Mago gin joma ok wach mar adier. Emomiyo ineno ka chung' e wach mar adier. Remb Yesu kanoseluoko gik moko wayiene tie msalaba neno otieko gimoro amora. To sama otieko gimoro amora no nitie ma pod bende nyaka waluw kaka joluo ma jopiny mawuok mwalo kocha. Onya kabelo kanyiso nyikwa Ramogi Ajwang'. Gimiluongo ni arus madiera kendo man kod gweth, man kod haw, ma gweth mawuok kuom Nyasaye en mana kawo nyako to idhi e mbele jonyuolne thurgi kuma nonyuole. Ubedo piny kendo uwuoyo wach mar kend mani kindi kod nyakono. Mondo mi itim maber ni jonyuolne magole kod gweth ni nyarwa koro dhi teno. Mano e arus. Modong' mitimi kanisa miketo tere e lweto tiriembo mtokni mag Mercedes tichamo kek go. Mago gin garaha ma ng'ato dwa nonyisre kod mondo ji onene kako bende koro ong'ama lich. Gimomiyo awacho ni mano en raha en niya, ing'e ni Joseph kod Maria ne koriwo arus to mage gin ema ne ginyuolo Yesu. Mano a challenge bishobe tema ni piny mangima motimo theology onyisie kuma nene jariyogo oriwe arus. Arus ng'ama nokelo Julius Caesar kane odwa kendo ema nokelo weche mag arus makoro ineno. Onge arus kata mana kama ukuot ni owachi ni nyako nowe wuon mare kod min ka gidhi riwre kod wuoyi mondo gibed gimoro achiel. Kanyo wacho mana ni nyako kod wuoyi nigiriwre nigibed ringre achiel. Onge kama ondikie kar kanyo ni gidhi giriw arus. Kanyo dwaro mana ni giyud gweth mag jonyuol mondo gidhi gidag kanyakla. Wadwa dilo juogi gi wer moro kae to waduong' nikech aneno ka iwacho ni arus ma oganda jo Kristo kelo no chal gir raha to mane onge katimo ma kwadwa ni kwaduogo tinyisi nyaka nyikwa Ramogi ni Joseph nonyuomo min Yesu dhokadi. Kwa Ramogi we wadili juogi gi wer moro ka waduogo wawinj wach tiend wachni. Mana bro nyiso nyikwa Ramogi malera. Utaomba mtu, singuo, utaomba mtu, mtoto singuo, utaomba mtu, mtoto singuo,
utaomba mtu baba. Kosa wako utalia sana, kosa wako utalia sana, kosa wako utalia sana baba. Joji mwamba sina wangu we, Joji mwamba sina wangu we, kosa wako utalia sana, kosa wangu sinalia sana baba. Ndofu afwa, odongo ndofu afwa, kashira wote wanalia sana, kashira wote wanalia sana baba. Utaomba mtu singuo, utaomba mtu mtoto singuo, utaomba mtu mtoto singuo, utaomba mtu baba. Warwaku kendo nyikwara mogi chenro mar Abila kaka mwapuonjre weche luo kwang'iyo go dak kuro machon dak oganda masani. Ageno nungolo nodilo juogi maber. Waweyo ni nyakwata okoro olernwa ni to Joseph min Yesu eto nomo Maria dhokadi. Woni nyaka Abila. Mokwongo adwaro mondo nyikwara moga jwang' ong'e niya, weche mag kend gin gik midwaro ni mondo gweth owuogie. Koro emomiyo idwaro ni kodhi timre to wuok maler e tie jonyuol mag wuoyi to kod tie jonyuol mag nyako. Mano e juogi maler madhi miyo nyako kod wuoyi dak maber. Koro moro jonyuol en ni nitie chiwo moro matin ma ok ochuno nobed dhiang'. Onya bedo chiwo mamoro jonyuol kaluwore kaka chunygi adwaro, to dhi kelo gweth magidwa miyo nyathi ka gigo erokamano to giwacho ni wan koro wamiu thuolo udhi udag maber gi teko mar Ruoth Nyasaye, nikech Ruoth Nyasaye jachwech. Kaka nogolo Maria kod Joseph mowacho ni adwan mondo udag, onyis Joseph ni kaw nyakono. Mano ne teko mar Ruoth Nyasaye. Kendo jogo kane onyisgi kamano, nitiere ogendni manonyuolgi nene oyie ni Joseph odhi odag kod Maria kaluwore gi kaka teko mar Ruoth Nyasaye osewacho. Koro e dak gino, kata ka onge gimoro manyiso ni ne nitie mane Joseph ogolo, wan wang'iyo gimowachre kaluwore gi andike, to inyalo yudo ni seche moko nitie chiwo moro matin ma Joseph bende nyaka gol ni Ruoth Nyasaye, nikech Ruoth Nyasaye mane en wuon Maria Mtakatifu kaluwore gi kaka nondiki. Koro Ruoth Nyasaye pile ka pile ji ong'eyo ni kidwaro gimoro kuome, nitie gimo matin ma bende nyaka openji ni in gang'o e lweti. Koro gima nitiere migolono mane mikwano kaka chiwo kata kaka wan nyikwara Mogajwang' gimigolo ma en dhiang' mitero ni jonyuol, tigoni erokamano.
to iwacho ni koro dhi udag kod kwe. Osemiu gweth mar dhi. To kendo penjo mimedo penja ne Joseph ogolo dhok adi. Arakora bende awacho ni to kund dhok mane mari anyuolia ni kanyo nodhiye nadi ka onge dhok mane ne idwano mondo obedi wachno. Nyuol ne kende kund dhok no. Mano kendo osenyiso nyikwara Mugajwang' ni weche mag dhok nyaka donji e wach mar keny. Nyakwata kanyo tieko maber ahinya. To nitie weche ariyo miwacho kanyo motegno. Iwacho ni ka ng'ato mako nyar ng'ato to winjoro oter gimoro tur gi dhako mondo gwethgi gidag gi kwe. Yes. To ute nyikwara Mugi masani lwenje ng'enyie to udi ma lwenje ng'enyie gi gin ma pok oterie dhok. Dibed ni mae en achiel kuom gini. Nikech juogi moa tur gi dhako to kod juogi mar guoyi. Nyaka ginwang' ka gigwenyre. Nikech onge kama osekelogi kanyakla mondo giyieg dak madhi mbele. Mano e lwenje mineno ka ng'eny e udi. Nikech onge kama nene juogi mag jo ariyogi obetie piny mowinjore ma koro otimie lamo ni koro daguru gi kwe. Mano momiyo koko ng'eny. To nitie nyakwara Mugi muma bende penjo na to pok anyombo to pesa kibede lweta. Dibed ni mano bende olure gi wach ma otero gimoro. Mago duto nikech gweth mayudo en madhi mondo kwe odhi obedi kindu kudak kanyakla. Yuto bende nyaka bed ni nitiere. Nikech yuto no bende odwaro kwe aka koro ochak beti. Ka osegwedhu udag maber to Ruoth Nyasaye kod juogi mabeyo ma Ruoth Nyasaye noketo korgi dichuo to kod korgi nyako. Gibe ging'iyo na adier jogi koro odak kanyakla nyaka yuto bedie mondo gibed mamor e ot. Chiemo mondo bedie kik gibed jok man gi chan. Nyithindo mondo yud kaka chiemo. Koro gweth no dhi miyo gimutimo matin tineno ka yuto wuokie. Erokamano nyakwata kuom lero nyikwara Mugi. Kapok wadhi yo machielo matero or tur gi dhako. Bod nyaka belo wachora ne kamoro kaniyo. Ng'at ma pod kodhi tur gi dhako ma gibedo piny ma weche mag keny gi owuoye. Awacho ni jogi gin jok machodore kendo ng'ama dichuo ni onge gi ratiro mar kata goyo ng'ama nyako no. Nuto wacho nogo ga chiege. Oonge ga dhako. Odak ga daka gi dhako mopor kode. Koro gigora goya bende kata mana wach gini. Ng'at ma nyalo wuok ni dhi yalo dhako gi dichuo. Ng'ano be nyana bedo ng'ama wiye rach ma ok ong'eyo chik. Ok inyal yalo ng'at ma pok onyombo neno sekta goyo ng'ama odago ni ng'ama dhako ni to odwa no yale mondo kendo giduogi dag kanyakla. Iyale kaka ng'ama nadi, kaka jachode kose kaka ng'ama okendo. To ero awinjo ka juogi machodo okidhogi kanyo to koro lere nyakwara Mugi ni ng'ama chodo chi ng'ato ma pok odhi nyuomo nitie richo kuome. Dhako ma nyako moro mopor ga gi ng'ato to ae ng'ama chielo be kendo chode ga. Ma ken ga dhako ma ng'ato kuom jariyogi ng'ama odak kode cha to kod ng'ama be chode ga oko ni jogi te jochodi. Ma dhako ni en bende koro title mo bende onego miye nikech en koro dichuo moro dago kocha moro bende chode koni. Mae dhako ma en imiye title miluongo ni en ohodho. Ohodho ing'e en nyako ma en owuotho gi chuo mang'eny. Koro oonge kod ng'ama luongo no chuore. Keche ng'ama odago cha ma chopor kuome iluonge na ngang're kocha. Bende dhako ni en morach. Idak nadi kiwuok dala uti dhi dak nag ng'ato to ng'ani pok odhi ga dala uti tomo kode nyuol. Ok mani ng'at ma bende ogore hudra. To Bishop. Awinjo ka nyakwata temo kelo ni dhako modagi dichuo kosenyuol go to pok odhi turgi marach. In king'iye gi yor Kristo. Jomodak ariyo ot. Dhako pok onyuom. Dichuo kia tur gi dhako. Dhako bende kia dala gi dichuo. Gina ka pangi gineno ng'ano marach. Okinja jogi i kanisa ka e jogi richo duto nikech ing'e gimomiyo jogi richo duto. Nyako nyaka bed kod chiane. Obedo kod chiane
ma kowuotho kata e dala kamokende to koting'o ndo odhi omo pi aora to onyono kite barore e dalano. Onyonoga kite barore e dalano nikech en kod tekrene mang'eny kendo en kod gumbufu manyise en owuon kamintie ofil ni en dhako e pinyni. Mondo mi dhako fil ni en dhako e pinyni nyaka bed ni dichuo osebiro korgi kendo emomiyo iwinjo kokewa kata wachoga ni an kan dhako mosenyuom to koro wuothoga konyatho kata mond wetene kata kodhi chiro to wacho ni ng'ane manonyuom na motegno ni un to nonyuomuga karang'o. Koro dhako an ibed ga dhako nadi ma ionge kata chiani, ionge teko, ionge kata luhumbruni nikech dichuo mori romogo to biro to kawi akawa to na an koro wadhi adhiya to koro nyuole mi ologa bende seche moko nwang' kata ka iyi nene ber kabisa ma iyi oluokre maber iolo nyithindo kabisa. Iologa nyithindo gi nadi okinja to pok onyuomi. Ere ngufu ma in go e mbele ng'ani. To dichuo bende awuoro kata dichuo ma bende seche moko wuok oko kata odhi okawo nyar ng'ato, kosekawo nyar ng'ato to bira ma bende seche moko kata ka tich industrial area kata ka kambi kamwindi koromo samadho chai to bende ogoga na mbaka na an chiega cha ing'e ni chiega anakwanga na sira mingi. Mano pod ok obedo chiegi nikech onge gima nyiso ni sekendo nyakono. Yes. Wuod nyaka Abila ing'e ni ji gonwa simu kape dwa winjo weche mwawachogi. Ng'ato gona simu to wachona ni en pok odhi onyuomo dhako to sani nyare osepong' ng'ato nyocha ne noka. Nyare monyuolo gi dhako ma pok onyuomo. Ing'e ni nitie weche moko samoro ma wawacho gi dholuo nomako madhoga mako madhoga nikech idak nade gi dhako ni higni machopo 20 gi wiye pok idhi dalagi be nyako minyuologa kode bende koro ng'ato osega kendo ng'ato kawo koro dwa kelo dhok. Pari en ng'ama okawo nyarien to koro en gi rieko. Ing'e ni Ombas wuodi en gi rieko mar kelo dhok, odwaga kelo dhok. To in to ing'ama koro jaduong' moti ma emonyuolo nyako monego kelie dhok. Ni in pok nibedoga gi rieko nonego bed ga ni dhako minyuolgo ni iter dhok dalagi. Ng'ato ilano kata kogo simu nopenji ga ni koro tim nade in Nyakwata ok samoro noonge go. Wuod nyaka Abila onge go to chamo gang'o yot. Jogi be kata kirango kinwang'o ni ng'ani kata puothe en gago ok ous puodho ara odhi onyuom go dhako. Kata ang'o mamone uso gik ma en go yot nikech ot en kod TV en ga pesa dio TV mo pesa ohingo kata pesa dhiang'. To ng'ani nigi TV ot. Home theater bende nitie. Home theater nitie. Simu ng'ani nigo ma touch screen. Ng'ani nigi carpet idier ot. Nyakwata ugigi to ok samoro nonyiew ka dhako chune nikech dhako neno od jirani. Ka gine ni wan nyithindogi sa ka sa gidhiga na neno papa serandula i od jirani. Mano en gima kare ka dhako wacho ni nyithindo kik dhi od jirani ginemna TV kama onyuolgie. Ng'ani en owuon ema ne donyiso dhako na gigi daka kelu pesa ma kelogo gigi wadhigo dalau mondi odhi onyuomie dhakono. Ing'e ni kata inyuomo dhako kata ok inyuome gik miluongo ni TV gi onego bed ni in kodgi. Koro ok onego bed mana ni biro neno marach ni in kod gigi to korgi dhako to pok idhiye. To chuno ni gigi bende onego ibed kode ot. Koro rieko ma dhi nyuomo dhako ema an nyakwata an wang'o ni nitie jomoko ma awinjoga ka iwacho ni neno yik mana dhano to kara biero ema owe oko. Awinjoga kiwacho gima kamano. Nikech tamruok dhi nyuomo dhako ok inyal wacho ni iongo gago. King'e ni iongo gago to iom ang'o e dhako. Bed abeda msumba. To kidwa bet gi dhako ni mondo nyithindo ibendi bedgo to nyaka idwar wang' yore ma inyalo nwang'ogo kata dhiang' achiel kata ing'e ni Ramogi Ajwang' wacho kata diel. Nikech diel inyuomo. Gimiluongo ni chiaye mawuotho gi tiende ang'wen. Yud kata diel aratero ma misiro mondo kik wich kuot yudi e kinde ma nyari opong'. Mi nyari ema koro chwore dwa kelo dhok
to in to pok ni tero ga kata mana nyagweno tur ga dak. Nyakwata nitie nyakwara mogi mawacho ni oyieg puonj ni to ne owinji chon edo sedhi nyombo to gini owinjo kawuono. Koro konya ni ndwa nyuom nyare to en pod iko nyombo otim ang'o? Bod nyaka bilo odhi ir nergi mano onyuolo min. Omiye dhiang' odhi onyuom. Nergi chal wuon mare. Nikech dala gi ka kara chal ma onge joma de keche. To kane nergi nyalo keche bwacho ni nyathi nyamera ni dak chwe ma kobedo go dhako monyuom. Wagony ne kata nyadienda ni odhi onyuom. Mano e gima nyalo nyise nikech ochalo ng'ama orundre. Ok nochalo orundre. Higa 20 ng'eny kapok idhi inyuomo nyar ng'ato. Adwa na medo kamoro kae. Ni ing'eni weche mowacho kagi ajatiyo kod dholuo moro ni gin kod chia kendo nengo gi tek. To weche gi jomowinjogi aparo nosenwang'o konyruok. Jaluo mawinjowa ka wawuoyo kawuono. Nyaka ong'e ni nyaka odhi onyuom dhako nikech onge kaka inyalo kawo nyar ng'ato tidakgo to inyuolo kode nyithindo. To jomineno ma seche mamoko miwachoga kod okewa kae ne seche moko nyalo ema onge. Onge nyalo maonge no jogi ni ane kod pesa nikech gionge pesa nadi to weekend to gimadho ga madha kong'o mang'eny manyaka ringo bende gichamo bugi miel nyaka disco kwani jomopong'o ga disco mineno mimielo ga nyaka kuonde mimadhe kuonko kinja kwani jogo osega nyombo. Nitiere moko ma bende pod kiaga kata thur jaode modak gono. Ena oyuma moro ema jaluo sekawo keto e kore to kod sunga mang'eny ma ok nyal konyo. To wadwaro ni ng'ani obed ng'at ma odhi mong'eyo kama dhako ae. Tinwang'o ka ng'ani ma pok odhi nyombo ni, ng'ani bende ema miyo dhako stress ma dhako ok nyal nindo koduogo to igoyi kata kae bende. Igoyi matek kabisa, in gi stress, idhero, mama u bende yuaga chien kucha ande nan nyara no kawo ga mna go. Mon wetena ma nyithindgi inyuomo, ma nyigi inyuomo ga. Gin to nene ginyuol ga nang'o? Ma anto mara tikawo ga mna gopegi. Kae to iwinjo ka dichuo koro nyithindo in wuodi ema koro nyari koro dwaga no mondo mi obi onyuom to in to pok inyuomo mingi. Koro inwang'o ka nyithindi ema koro kendo chango ni ga pesa. No wachanguru pesa mondo wagol wadhi wanyiew go baba dhiang'. Baba in koro waori mondo idhi. Iketho ga nyaka nyithindo go bende. Mano kama adwaro mondo amed tego nigi nikech ipenjo ni koro otim nang'o. Ta wache no dhi kane mage to. Winjo wori nyaka bilo. Ineno Karamogi ka ngero be nogo no nyodo konyo mboga. Nyodo konyo mboga ni nyithindo ne nyalo golo wuonigi kama chandruok nitiere. Koro nyathi mosebedo maduong' ma koro nigi yuto moro matin i lwete. Onyalo nyiewo chiaye king'iewo ma odonji kulu mar baba. Mano mar baba koro kanyo jaduong' nyalo kawo gino mondo koro dhi onyuom kodo min nyithindo. Nyithindo nyalo ga konyo wuongi. Ka nitie kaka yuto koro donjo lwetgi to ne wuongi pok odhi turgo min. To gik ma ginyiewo ma gikelo ma en kata kaka dhiang' kose kelo bodonji dala. Mano ranga wuon mare koro chiaye no mar baba gi wuok go e rangach to tera turgo min. Odhi onyuom dhako koro nyithindo konye koro nyodo konyo mboga. Mano e ngero mar Ramogi Ajwang'. Erokamano kuom lero nyikwa Ramogi kanyo. To wach mar lewo gi keny ni nitie gi nyombo, nitie nyakwa Ramogi moro ma kama okende en Yaor maduong'. Okase kocha ni mondo odhi oyaw ni sangne mamoko thuolo mondo ginene onyombo. To bende dala gi koni en wuoyi matin. Wadgi maduong' pod dhi nyombo. Koro nyalo penjo no eto tim nang'o. Wadgi odino ne ka to joka bokase ga kocha no dhi onyombo yawo ni joma moko. Kinya makambo mago gik mwaseneno nyikwa Ramogi Ajwang' ging'eny e piny luo ok en gimoro madwa wachi no onge. Ong'eny kendo joma neno wang'e ni moko kod chandruok. Magi timre ga nikech seche moko iyudo ko wadu maduong'. Ng'at madik ma kendo bende ok oseringo dhi okendo. Kata osekendo inwang'o ka dhako ma gin goni bende seche moko goye fitina. Nikech ing'e ywaruok bet ga kuom joma nyuol e ot. Kosenyuolu to usekendo. Tinwang'o ka uchako yware kendo to un nyithi ng'at achiel. Koro ng'at ma
oseyuto man gi gimo maber, ipenjo wadu maduong'no ni wuod mama to adwa dhi kocha ni maduong'ia kendo nyako maduong' kocha to dala kata tin inie wuoyi maduong' ka. Gimoro damiyi kata dhiang' moro achiel imedie moro iter kor gi yuorani mondo yawna bende adhi kocha, seche joka ndikora loro ni jomoko. Mano ing'e ni manyo ga yo mar kelo gimiluongo ni juogi maber e lweti. Mondo mi owadu maduong'ni oyieni ni mondo imiye dhiang' achiel ka in go. To mondo mi kata otamre, kosetamre to koro iwuoyo kod ng'ama iluongo ni janyuol, kata ka janyuol onge to nitie owete gi babu moko tipimo nigi wach ni asewuoyo go omera maduong' ni mondo atem ting'o bade malo mondo onyuom yuora oyawna, nikech abende koma kende cha an makora kendo nyako maduong', to koni to wuoyi matin. To wadwa ni aneno kodag winjo wachna to kocha to kasa. Pod nyaka bilo joma jodongo ma jonyuol kobet piny ma owinjo kes kaka chal, ka ginwang'o ka ng'ama duong' cha wiye tek to gimiyo ng'ama tin ni thuolo ni koro wagonyi ter dhok thur gi jaodi, koro dhi nyombo. Koro en samo dhi nyombo, koro min gi maduong' ok dwa iwuodhe cha. Wuodh ng'ama tin ok idhiye ka in gima ng'ama tin dhi timo cha in pok ni timo, in koro idong' adong'a. To ominu matin no koro jonyuol omiye thuolo ni koro dhi nyombo, nikech ok nyal rit ng'at ma jikia no nyomb karang'o kaluwore gi kite. Koro chiwo thuolo mano chik maramogi oyiego, nikech jonyuol ogonyi ni mondo idhi tim gima ng'ama duong' osetamre timo ka, in koro mi thuolo mondo itim. Idhi time maler kendo gik moko dhi bedo mokwe. Erokamano nyakwata. Moro be nitie ma nyakwara mogi nyalo dwaro ng'eyo ni odwa ni mondo odhi onyom to nyako mokendo nyamin maduong' to pok onyuom. Koro joka mariwega, nyamin maduong' nosedhi tedo to pok onyuom, to en mokendo to odwaga no dhi onyuom, koro penjoga ni to onyalo timo nang'o? Mano bende ni kare wuod nyaka bilo. Ramogi Ajwang' ne oketo yore mang'eny mi iloso go gik mogajre kata mogak. Nyako maduong' kapod ok onyuom, obende chuore digni kode. Koro nyiri maluwe to yudo jok ma dwa biro piyo piyo. Nene iyie ni ng'at mokawo nyako machielo ni, to kochopo kocha to ileng'e kowad gi nyako, kowad gi wuon nyako. Owad gi wuon nyako koma osenyuomie nyiri moko mitere or dhi nyombe. Kosenyombo to dhok mokelo kocha ka kosebedo kanyo ginindi dalano, sa asaya ma jaduong'ni koro dwaro dhok mag nyare, odhi adhiya kowadgi no to miye dhok to biro go e dalane, to be koro en mana gi kul gi dhoge, nikech kori wacho ni dhogi oyudo kowuok e kul mar owadgi emogonyo ni wuod mama be kaw magi idhi pidhie. To nyako to nyonyuom kocha, ok nyonyuom ka, to idhi kaw dhok bang'e tikelo gi kore dala kono. Erokamano nyakwata kuom lero nyikwara mogi wachno. Aneno ka sa ma koro rumo to Bishop, nitie oganda moko ma be koro jokristo, to waneno ga ka kuonde ma jokristo moloyo un kaka Bishop gi pate, kuonde mudhiye tikowo gi rombe. Koro oganda thoth gi ong'ega ni uhero rombe molo diek. Nitie ng'ato ma digombo dwaro ng'eyo ni kodhi nyuomo nyar Bishop kaka imiu ga rombe cha, onyalo sembe dhok 2 gi rombo? To king'e ni Okinja kata kok wang'eyo no rombo no, ing'e ni nyocha wayudo ni rombo gi diel gin kod tije mopogore opogore. Kendo kaka rombo watimo go sawo. Kuonde duto mang'eny itiyo kod rombo e weche mag sawo. Ing'e ni i kes mar Abraham kod wuode nene ochiwo mana rombo maim marwath kabisa, marachar maler kabisa, kidwa notim kod sawo e muma mar Nyasaye. Ji Kristo duto ong'eyo mano. Mano kane ken gima rach. Kendo kata ka okow Bishop kod rombo, ok aneno koketho gimoro, nikech ochalo ka gima johera mag Nyasaye noketo
ok waluong no rombo gweth moro nikech okewa ayie kode nikech ong'e wach Nyasaye. Awinjo kotajo kamoro ni kata mana e mbele Nyasaye bende dwaro mana ni ka idhi kuome tipenji ni ang'o mibirogo ma iting'e lweti. Inyalo paro kes mar dhako manene jadhier manene ogolo mwandu koracham korachwich bang'e Nyasaye nogwedhe. Bishop mos kuom ng'adi to sama neno ka ng'adowa wabiro medo dhi twak dhi wach ni nyime. Lakini adwana ni ler nyakwara mogi ni nyari ng'ato nyalo biro nyuomo dhok ariyo gi rombo kowe diel nikech sama oparo ni ohero ga rombo. Mane mipenja? Okinja mano koro aketho chik mar Ramogi Ajwang'. Nikech rombo pok nonyuom nyaka nene. To donga luwo chik mar Ramogi Ajwang'. Nyocha ne seche moko inyalo nwang'o ka wawuoyo to wawacho ni juogi seche moko winjoga marach kata juogi winjoga maber. Juogi manochaka mag justo oyalo. Nyalo winjo marach ka ketho chik ni nyar bishop onyuom na rombo. Koro chik mar Ramogi Ajwang' cha ana bende alando chik mar Nyasaye. To ana bende sama nyathina adwaro ni chieng' moro nyarano en bende chieng' moro kata ka onge notimne chik mar Ramogi Ajwang'. Koro nyaka nyuom mana diel. Sae mong'ado wata ng'i nyakwara Ramogi didwar ng'eyo to Abraham to Nyasaye nohero mana rombo. Mutepi wacho ni ma iwe neno ken nyombo mar Abraham no ken nyombo ne en gweth. Bishop wach maditiego nyikwara Ramogi. Erokamano uru nyikwara Ramogi, wago erokamano kuom twak ma kawuono kendo wach mogik madwa tieko go nikech ang'eyo ni jokristo mwachung'no giwinjowa. Ka in jadolo, in jakristo, in jayalo, in min kanisa, mama nyaka bedni osenyuomi. Mano emomiyo nyiso ni itegno kendo itiyo tich Nyasaye. Jadolo mawinja nyaka bede ni isedhi korgo min nyathi kendo isedhi mitieko tijno. Ka in jadolo mapok otimo mano, jokristo mapok odhi nyombo, tafadhali akwayo ni timuru mano chon nikech mane kaka chik nyaka mar Nyasaye dwaro. Asewacho nan Bishop James Otieno makogola majalego nyadhi. Ang'eyo nyocha nene kan kaluo nyadhi to ganda ma jo pikpiki man kobare to kod nyadhi nopuoyo kabisa ni kipindi waber kendo giwacho ni wamos ji Abila. Nyocha nene nyaminwa ne wiyo wilgo Alice Olocha hero bodhawo kabisa to mabet ga piny awinjo Lolwe TV ni kendo aneno ka uwuoyo. Anto koro wang'ni okipara nang'o. Ang'eyo kamentie owinjowa kod assistant chief ma Philip Ogola Fura Mowadwa ang'eyo nowinjowa to kod oganda duto mag jodala maduong' mar African Revelation Church kata Rofweny East Africa. Nyasaye mondo gwedhwa chak warom. Kapo ni nyalo dwara an Jogo Road Kaloleni, namba na en 0722 84 92 33. Nyasaye mondo gwedhwa. Erokamano. Erokamano Bishop. Daher mana manyiso Alice ne gwende chato pok nikelonwa. Gweno nitie odwar nudhu chame dala. Kocha. Nyakwata wach maditiego. Nyikwara Ramogi Ajwang' katieko tawacho ni gimiluongo ni keny en ema igero kode piny. To piny kigero ng'ato dwaro ni samogero gire moro to gweth betie kod hawo. To gweth wasenwang'o ni iyude koa kuom Ruoth Nyasaye. To Ruoth Nyasaye seche motimo chwech mar dhano to otime gamni kind ji ariyo ma en dichwo kod dhako. Mano e kaka Nyasaye chwechoga. Koro kochwecho to nitie gik ma nyaka tim mondo mi ochiw gweth kanyo. Ikawo gimoro matin miluongo ni mich ma en nyombo miwacho ni golo dhiang' kata dhok kod diel. Tidhi kod othur gi dhako mbele jonyuolne gi anyuolane mangima obet kar kanyo tibe ibiro ga nyuolene. Mano bro min wang'o gweth makende moa kuom Ruoth Nyasaye nikech notiyo gi jok modhi bet kanyaklago mondo onyuol dichwo kod dhako. Ma in wuoyi gi nyako osenyuolu. Koro sami miu gweth timiu kanyakla gi joma nonyuolu. Wek kawo nyako tidak go tiluongo ni chiegi to onge kama gweth mar nyuol cham gi chwech ma Nyasaye osebeti kindu. Nyaka itim chik. Wek kwedo gik moko ni siki pingo ga pingano mago gik machon. Gik machon in ga tie chon. Gik machon go momiyo in ga tie sani so in nyoya konyuoli. Koro we pingo gik mane jomoko oseloso chon momiyo koro in ga tie. Awino Kibrit wuod Gemrangwe mani ng'e ni juok Abila. To wanyalo weyo ma ok wamose tich ondeko wiye kacha koyie kod weche gi ahinya. Gin kod jeje obara mano wuod Uyo Malweya.
kaachiel gi Profesa Francis Odhiambo Duol wuod Nyakogelo, mano wuod Nyajoro Okewgo Bamba, to kod jaduong' mang'ongo moritowa wan jomuri i Alego mangima nyaka South Nyanza, iluongo ni jaduong' John Tao Anindo, mano e jaduong' makoro rito mur, kendo jaduong' mang'ongo maonge jaduong' moloyo ei mur gi ng'ongo. Ero kamano nyikwara Mugajwa. Erokamano nyakwa Tao gi Bishop gi nyikwara mogi duto mobet piny ka winjo puonjgi. Watwak e yore matero or thuru gi dhako. To gi thoth wamulo mana wach ma nyombo. Koro giko dira mabiro wabiro ng'iyane wach ma liel. Kaka or dhi thur gi dhako ka liel omake. Ok abi wacho mang'eny nikech anjo ka nyakwa Tao gi Bishop otieko wach ma kenyni matut. Omiyo tem mondo inyuom dhako. Tang'e nitie mine moko ma penjo ni to jaoda ni Bishop ditwe lamo go dhi onyuoma. Kabisa, madhi nikech seche moko anyuol osekethe. Mondo kik onyombo. Erokamano kineno ka nyombo mari neno mar lwet dhano, tema ne Bishop aneno kosechiwo namba ne kanyo nyalo nuone ai watiek. Namba na asewacho ne en 0722 84 92 33. Erokamano. Erokamano nyikwara mogi nyaka wachop waromi chenro machielo, ma ta chenro ni kinja makambo jaote juogi. Erokamano.